Kapod wagoyo tarubini moko kuom midhierni bende okwako piny Kenya kuom Gajwang' miyo ma itudo gi nek mar nyathine ma jahigni 2 bang' ng'ado fuonde kod pala idhi loro ne tesend obila ma Kitengela kuom thuolo ma ndalo 10 mabiro ka nonro pod dhi mbele. Olivia Naserian omaki e tipo mar ong'we yamo gi jirendene ka ochwoyo nyathine gi pala kendo golo nyambiye mochweyo ochamo. E tipo masani oselandore e kor mbui, Olivia Naserian ma jahigni 27 nenore ka nie dier ode manie kar dak ma Milimani e kaunti ma Kajiado en kod nyathine ma jahigni 2, Glory Njeri. Sa en 3 otieno chieng' Jumapil mokalo. Oonge law e dende. Winjore kowero wende moko manyiso ni osebedo kokalo e midhiero moko ma ok ong'ere maler. Eka bang'e ochako chuo nyathine ma jahigni 2 no gi pala kopogo fuonni mag dende kendo ochamo moko kuom fuonni mag i nyathino. Magi duto timore ka oloro dhoudi mag ode. Jirende ochung' oko katemo goyo koko ka kwere mondo mi owe timo tim makochno. Kata kamano, ywak margi ne ok onyuolo lemo ka Olivia ne odhi mbele kapogo fuonni mag nyathine kower. Bang' rem konyo nyathino, jirende nogoyo ripot kobila kuom hawi marach e seche mane obila ochopo, nyar Olivia nosewito ngimane. Olivia nondhi gi obila. Okinyi ma kawuono, Olivia Naserian nochwal e doho ma Kajiado kama obila mag okwach kich nokawo thuolo mar ndalo 13 mano mar timo nonro e wi wachno. Jang'ad bura e doho no ma Kajiado Jane Kamau ong'ado ni Olivia ibiro dinne e tesend obila ma Kitengela nyaka tarik 8 dwe mar 5 kama ibiro donjne gi ketho mar nek. Wachore ni Olivia ne owuok e ode dweche 8 mokalo kadhi e gwenge ma Kirinyaga kama wuon nyathino odakie. Bang'e noduogo juma mokalo ka joma osebedo ka nene wacho ni chal ka gima osebedo gi dang'ni mar paro. Obila dhi mbele gi timo nonro matut e wi wachno. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Odiechieng' mokwongo mar lalruok e kind